Enyakum kete Ramogi TV ka une wangse chenro mar dual mano kidieny mar ariyo kama dhi goye mbaka gi wendo modhi almose donje studio ka His Excellency Dr. Mathews Owili men jalup governor Kisumu. Ero kamane nyoko message gi. Angeni koro ntire mpango mag jogo ko inyo kipenjo ni omboy gi kiani wa kamora chiel. Koro mi oluongore ni omboy. Oluongore ni omboy. Ero kamane jaduo. Koro wachaka ne gi weche mag jopith mag rech. Nywa neno ka midhiero no mako gi magilalo rech mang'eny e dunga. Dongere luongo ni fish cages. Unu kaka county ang'o munyalo timo mar konyo jogi? Nikech ne giywak ni kata insurance bende onge. Ang'o minyalo ere yo minyalo konygi go jopith rechgi? Erokamano Trevor, mokwongo adwoko ni erokamano kuom gwela kawuono ni mondo mi abi wago mbaka mar dongruok mar county ma Kisumu to bende wamenye kaka pinyo mar Kenya dhi. Nyaonge machiegni Kenya ka actually. Koro nya neno gima nyotimore ne jopur kata jopith mag rech. To adwa wacho ni ng'eni pith rech en ohala. To ohala samoro nyalo bedo gi wang' kata losses. Omiyo ma nyalo bedo achiel kuom wang' manyalo wacho ni johala go nyo oyudo. Kendo e loya awuon adwa natim ne johala go kata jopith mag rech go mos makende. Ok mokwongo. E higa mokalo ing'eyo ni ne wawito rech mang'eny ahinya e Lake Victoria. Macha nitie gima iluongo ni upwelling mar the lake kaluwore gi lokruok mar kor lwasi kata iluongo ni climate change. Manyo timore ni taparo nyaka bed ni chalo ka gima ne en related to pollution. Pok ayudo report mowuok kuom Department mar Agriculture. Tang'eyo ni kinya dhi e county tabo yudo report machalo kod mano. To kaka nya nene ochalo gima nyo en gima wuok kuom kwiri mager kata pollution modhi e nam kuma opidhe rech go momiyo koro rech go rech go otho. Madunga nyalo mondo mung'e ni Lake Victoria kaka wang'e kata nam Lolwe ok en lake no kende. Nitie aoche mang'eny mabende biro kanyo. Mang'iso ni gima biro ko e aora kowuok kata Mau kachiwo karanyisi nyalo biro timo gimoro marach ang'o e nam. To moloyo koluwore kama nembe go timo aoche go timo donjo go nam. King'iyo dunga kanyo nitie aoche mang'eny matimo madonjo kanyo. Omiyo nyalo bedo gima timore kumoro nono to biro ang'o obire nam. Onya bedo mowuok kuro kata bedo mowuok ang'o e alwora nam. Omiyo investigation kata nonro nyaka tim matut ahinya mondo wang'e kuma nyo weche go timo ohae mondo wane ko wanyalo konyo wanyalo konyo jopur. E ndalo mokalo ngire mabende gavana ma county ma Kisumu nochiwo fingerlings mondo mi okony jopith reconstruction ohala margi. Ok ang'eyo ni sani wachana ng'o lakini ang'eyo ni county nyaka bitimie gimoro mondo mi warom ne jowago gi diere. Okay, mondo mi gibed ng'o gohala gi otimo madhi mbele. Ipenjo wach mar insurance. Insurance account ok emachiwo. Okay, en ng'ama ja ohala ema keto insurance mar ang'o mar ohande. Omiyo ni mondo akaw thuolo ni bende mondo mi akwagi joma timo ohala moro amora ni insurance en gima ber nikech ka wito mwandu gi akoro wito ni to insurance nyalo chuli mondo mi kik idhi at a loss ahinya. Okay. Yeah. Weche mag pur to gin meg counties lakini ang'eni gini notimore nyoro umiyo samoro pok ubedo piny mondo mung'e no dhi konyogi nang'o. To obro konyogi. Ang'eno obro konyogi. Wasebedo kwa timo kamano. Okay. Yeah. Ndalo moko jo mapidho michele ne michendgi pe oketh oywe. Mano omiyo ga $1,20,000. Okay. Ang'isi no omiyo jo rech mondo rech the other day no omiyo gi ang'o no omiyo gi fingerlings. Kendo ang'eyo ni joma nyo mwandu gi olalgi obro bedo piny kaka kuku mar county kata cabinet mondo ang'ino nyalo konyo gi nade. Okay. Yeah. In kaka ng'ama osebedo telo mar county ni ang'o ma hinyo counties gi ahinya? Nyocha nyoro ka nwaneno kwa governors ywak ne duol miluongo ni IBEC. Ni pesa ok bi e county. En adieri ni pesa ok chulo ji dweche ariyo. Iluongo ni Intergovernmental Budget and Economic Forum. Yes. Mabedo chair gi deputy president. Adiera makende ni owadwa motelo ne weche mag omwom waziri John Mbadi to setemo. King'iyo iko omwom mokalo cha aparo ni nochiwo pesa mano bende ochiwo duto nyaka mar June. Okay, to nochiwe modeko matin omiyo absolutely ok nyabedo within the stipulated period nikech ni kosechiwe to nitie samiloro go dango system mar tiyo go gi pesa.
sama wuoye kodi ni eka nyogol schedule mar pesa mar dwe mar 8 kiny wan dwe mar 10 okay mangiso dwe mar 8 nyopo kwa yudo pesa ne eka pesa ne obiro dwe mar 9 onge pesa completely to wadhi ang'owa wadhi dwe mar 10 omiyo nitie delay dwe mar 8 pesa pok obiro eka nyokel schedule pesa wuon korka bro dhi gimiluongo ni country revenue account to kobiga samoro obiro differently ne counties mopogore opogore samoro ng'ato yudo mare ka wuon ng'ato yudo mare kiny but mano timore nikech bende e kaka piny owacho en nikech department dwaro pesa bende ng'eny apara to gi county ma Kisumu no ng'isa gi minister mar finance awuoyo kode ni marwa to sechopo ang'owa county revenue account mar dwe mar 8 dwe mar 9 pod onge dwe mar 10 mwachako kiny bende pod onge omiyo en wach ma ok yot ahinya ne counties ang'o ma nyaka tim mondo koro mi mano kony nikech ma endi nyiso ni jotiju mosechulo koso podi of course ka pesa onge to poti nade asingeni sani gima timore ni gi introduce system moro machielo okay mar HR to gi finance nika ichulo msara okay tichulo msara madhi ne jatich kapo nitie pesa ming'ade bende ichulo immediately dhi kantie pesa ming'ade madhi kuonde mopogore opogore dhi e SHA NSSF kamano housing levy kamano be nyaka timang'o be nyaka dhiyo sechego to ng'eni chon counties ne olo pesa mondo chul go jotich kapod girito pesa mondo timang'o mondo mi obi asto i-charge gi pesa moro matin gi the banking institution sani mano ok bi nyalore nikech onge ng'ama nyalo yie olo pesa machalo kamano okay nikech the interest rate on it dhi bedo mamalo ahinya aso dhi kawo pesa mang'eny mar county okay mano system abe gitemo roll out sani okay to chon ne inyalo chulo mano inyalo chulo jatich net salary mare mar net okay kapod rito pesa mondo bi kosebiro to inyalo kawo pesa manyo obedo deducted mar loan itero mar NSSF itero mar SHA koro sani timare itero okay mano koro sani ok bitimore nikech ibo dwaro mondo county ochul pesa te kapok COB approve your payroll expenses to nyaka ne ni mar KRA ere mar kiango ere kamano omiyo counties dhi na matek molo kaka gisena ndalo mokalo and jotich bende koro nyaka koro ywa soksi malo yeah unless ni national treasury obiro golo pesa consistently okay otherwise counties dhi na matek moloyo in kaka jatelo mosebedo katelo ne county ma Kisumu mano be gima dhi konyo kose en gima hinyo nikech nitie wach moro be ni ok udwa wach mar EGP ni electronic government ok ni ok wadwar wach mar EGP okay ano ni consultation emane ok otimore maber e kind piny owacho mamalo to gi piny owacho mar county kata subnational government king'iyo pend chik mar piny mar Kenya owacho ni Kenya nigi piny owacho 48 okay achiel mamalo to gi 47 mang'o mag loch kor gwenge okay tiwacho ni sirikende gi gin separate to gin interdependent bende mangiso ni gima timore gima piny owacho malo dwa timo okay madwan mondo counties bende otimade bende otim nyaka gitim iluongo ni consultation nyaka jibed piny majiwuo mondo giyud the buy-in ok inyalo wacho ni 47 governors mar piny mar Kenya ni are wrong on a particular item koro ipenja gimoro kanyo ni to gima bedo introduce mar chulo omenda gi dichiel ananyalo wacho ni gima ber moloyo mane gombo mara kata an okay nikech kata anyalo ni mondo pesa na madhi kamoro motimo odhi on time to then piny owacho mamalo kata national treasury nyaka koro kel pesa on time okay mondo matin kon to kigiwacho ni irotimo kamano to pesa pole wako koro pesa leoni and gima ngisi no is factual and gima nyalo kata na find out na kiwacho wach mar EGP ing'eyo ni EGP en wach malich ahinya nikech ing'eyo ni departments mag piny owacho gina par in each and every county to EGP recognize department ka department as a procurement entity mangiso ni nyaka gi upload department ka department a system it is an teach mang'eny kabisa e county ma Kisumu gisema na upload a day kende counties mang'eny mapoko upload kata department adiwa achiel
e bura manyo nitie nyoro manyo ochoe kom gi jalup ker mar piny mar Kenya. Nyo governors owacho ni onge county kata achiel mosetimo procurement to quarter to ikoro rumo. The first quarter irumo to pok otim procurement. Ok nikech governors ok dwar nikech rollout mar ang'o mar EGP. To chalo ka gima bende gionge gi capacity. Okay? Maginyalo timo godo tijno bende piyo mondo mi gimi counties thuolo matimo ang'o mar timo procurement. Yeah. To ang'o miyo un gi accounts mang'eny kaka Kisumu County? Ndio neno ka Auditor General wacho ni loch gwenge nigi bank accounts madabal. Ang'o matimore? Ipenja Kisumu County kose penja counties. Counties ang'o miyo dwaro ang'o miyo bedo gi bank account mang'eny kamano? Awacho ga pile Trevor ni pinywa mar Kenya gi constitution mane wakalo ni migepe bad migao magang'o ma deal gi gimoro ka gimoro. Okay? Omiyo okawacho ni governors tebeyo. Emomiyo ng'eny moko kuom gi nigi cases bende ang'o bende court. To bende okawacho ni governors te ang'o richo. To ka nitie governor marach, nitie agencies mag national government. Okay? Monego bende timo tijgi. To mano gima osechandowa e Kenya ka wan gi constitution is very progressive. To nitie arms of government momi thuolo mondo mi otim tijegi ma ok tim tijegi. Sama na jogo yawo accounts madhi 500 gi wiye no. Where were those bodies mwawachogo? Okay? Nikech gintie. Auditor nitie. Kendo ging'iyo gik ma counties timo, onge accounts go nyaka bed pedh e mbele gi. Yeah. Omiyo moko be nitie ma wanyalo wacho ni kata kichayo governance to joma onego bed ni ng'iyo gi monego bed ni call them to account bende nyaka rise up mondo mi otim tijgi. Bende ni giremo. Yeah. To in king'iye be nitiere gimomiyo loch gwenge nyalo bedo gi accounts dabal kamano bende. An ok ane tiende kata dichiel. Ok ane tiende. Kisumu ngadi. Well, I don't have the exact number, okay, mar accounts man godo e county ma Kisumu. Tanyalo wacho ni ok apani gi ng'eny. King'eyo Governor Nyong'o gi ngima mare telo ne jopiny kata in public life. Ting'eyo ni nitie gik ma ok onyal tolerate. And man, I'm not even bothered nikech ang'eyo ni onge gima kamano manyalo timore kata dikore sewinjo. E kinde gi temu sebede telo in kod ngire Governor Nyong'o. Ang'o ma diwach ni kusiemo to wacho ni maendi gima kata wambi wanyalo kwano ni mato watimo ne jopiny? Trevor, penjo ni osepenja godi mang'eny. Tapani mbi sepenja ndalo moko. Kata sani kod joma penje na duoki kendo fada duoki sana. Ni county ma Kisumu iga ka iga chiwo report. Okay? Mar gik masetimo. Okay? Kendo luongo ji to the center Kisumu to governor chiwo report in front kata mbele ng'owa county assembly. Ka speaker gi ng'owa gi joge nitie gi jomowuok kuonde mopogore. Okay? Omiyo gik mosetimo to ng'eny kendo anyalo kwano gi to ok anyal tieko kwano gi ka nikech ma iko mar aboro. Okay? And higa ka higa osebedo ka chiwo report ka media ka Ramogi achiel kuom gi nitie. To jala bango nitie mano mokwongo. Mar ariyo wan gi miluongo ni huduma mashinani. Okay? Wadhi kuom jopiny. More like gima jo interior team miluongo ni jukwaa usalama. To jopiny wuoyo kodwa kalori gima gineno. Iwinjo mano. In each and every ward, and then again wabiro kodgi to the what? To the county. Omiyo wasechiwo report every single year mar achievements manga ma Governor Nyong'o kendo report go nitie. Okay? Mariga ka higa. To kidwa na wachi bende anyalo wacho mapiyo gik mang'eny ahinya mang'eny osetimore e county ma Kisumu ma bende neno. Okay? King'iyo weche mag thieth kaka ranyisi ne wawacho in one of our think tanks ni wadwa bero Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Nikech kama nyo osekete gi Governor Nyong'o to gi administration mare nyo yudo status manyien mar level 6 makoro sani na ng'owa en parastatal madhi konyo piny mangima. Koro wan kod thuolo mar bero hospital machielo mondo chope rang'iny machalo gi manche Jaramogi ne nitie miluongo ni KCRH kata Kisumu County Referral Hospital. Koro mari mondo watim ng'owa mondo mi waber kamiluongo ni Victoria. Okay? Ema koro walose center mar sickle cell and bone marrow transplant. Okay? Mawani gi jo hospital miluongo Fortis to gi Nairobi West Hospital. Okay? To ing'eyo ni weche mag sickle cell
e pinywa mar Nyanza kocha incidents ni malo moloka mora omiyo mano dhi konyo jowa mang'eny. Ne wawacho ko wadonjo na dwani mondo wabed gi a functional theatre, okay, e sub county ka sub county. Nyakach kane wadonjo kaka ranyisi nikech kune miaye kacha ni homeboy ne onge any functional theatre. Sani Papondit nigi 2 theatres, okay, achiel moro dedicated to women nikech wadwani mondo wayut mondwa kaluwore gang'o ni gidhi manyo gidhiro nyathi bedo gi mayash ok onego bed a death sentence for example. And then machielo koro konyo ji ma samoro nyalo yudo kata mana accidents, okay, moloyo tiyo mamwalo mawuok Kindo Bay kadhi Katito. To theatres go, theatre makamano ni Ahero, theatre makamano ni Muhoroni, theatre makamano ni Chula Imbo in Kisumu West, theatre makamano ni Kombewa, ne onge gachon. Omiyo sani mondo ibi to the center mana koro chuno ahinya nyaka timango nyakibi chon wa oparo kimlengo ni a hub and spoke model. Hub koro nen Jaramogi and the spokes again the different sub county facilities makwano nigo koro gimotamore kanyo kende mitimango emikelo malo. And then why investment in a military system, yeah, ma ika gimoro timi to kise oro wach the nearest ambulance chopo mondo mi okawi. Ne nitie got maduong' ahinya Kisumo kanyo maniluongo ni Kachok tinde okinene kanyo, okay. No wacho no dara affordable housing. The first affordable housing mar Kisumu, by the way, then county driven. Makasembo is not national government, it is county together with a pension fund, okay. Kopogore gi Lumumba togi Anderson mabende sani timade mabende sani igero. Kano wabiro Kisumo ne onge port kanyo ne nitie mana thuonde ng'ongeni. Sani kidhi Kisumu nitie port, nitie meli maduong' mar MV Uru 1, MV Uru 2. An joma penjo pokano gimotimore Kisumu awuoro gi awuoro en siasa kosenang'o. Nitiere penjo moko mantiere ka dwani waduoke piyo mondo odonja ne weche mag siasa kaendi. Ma Obungu Wich mano president mar bunge la wananchi wacho ni jatelo ng'iswa ne chal mar county bursaries mag nyithindo manigi dwaro. Counties moko osechiwo to Kisumu podi onge county mosechiwo. To kanti mosechiwo en nekech nyoge kwayo kaka nyo wasekwayo bende control our budget mondo miwa thuolo no mondo machul koro nyo waseyudo 67 million. To wadhi chako gi joma governor chulo negi imongo ni scholarships, county scholarships. Ngire chulo scholarship na nyithindo 10 mowuok kuom ward ka ward mochando, bright and needy. Tichulo negi full fees. Koro kanyo manyo wachake. Bedo ni nyokwa chiudo nyoka en tabu mar county governments. Nyo en tabu mar control of budget, manyo dagi wacho to kod national treasury manyo wacho ni king'iyo pend chik schedule 4 counties oyienegi mana spend pesa e early childhood education and vocational training. To koro nyo wakao bende pesa mondo mwakony godo, and it happens all over. Nyithindo ma samoro ochando to dwa mondo mi osom. Wacho ni as a social service. To social services ngeni are devolved. Ya nikech ngeni ng'amo chan. Jolo wacho ni okay, chonto ne wacho dhier maka wadok mone nindo. To wato koro nyo wacho dhier maka wadok nyaka timango nyaka mone nindo nikech investing in nyithindo mariek go to chando go mana igero base mar county ma Kisumu kata mar Kenya e ndalo mabiro. Ok nyalo ba giawe. Obungu Wich bende chak penyo ni county government ma Kisumu timang'o e tieko yore mag maundu nikech sani ma waloso ni most street lights ok liel e chuny boma nyaka slums. Well, ing'eyo ni king'iyo taunde mantie stima kata mobedo lit maber kata mugine, Kisumu is one of them. I mean, wawacha adiera manitie. Tang'eyo ni nitie ng'ikruok kaluwore gi omwom masani biro kidam mondo mi ochul godo Kenya Power nikech ng'eny taya moliel godo Kisumu gin from the grid. Watemo mondo koro agol gi from grid to solar. To bende wakwa jawa nikech samoro kwa kelo solar go to ikwalo gi bende. Mana diere manitie. King'iyo kar mana Hobe kuma noketie tayago mang'eny ndalo governor Cyprian Awiti. Ng'eny gi norumo nikech ang'o nikech miluongo ni vandalism, okay? Koro wadhi kanyo wadwa kwa jawa bende mondo miyo kony mondo kwa keto solar street lights e town ma Kisumu to wan wawegi wabed joma nyalo rito ang'owa mwandu go nikech gin mwandu wawegi. Okay. Yeah, gin mwandu wawegi. Obungu be chak penyo ni pesa mago wala mag mine mag aswekra ni kanyo. Penja ne koseneno pesa mara magasokra e budget gimo wan godo en pesa mwadwa timo gimluongo ni interest subsidy. Trevor, experience marwa in running the county osenyisowa ni kimiyo ja Kenya pesa kama nono
to be kata gima timo godo onge. Okay? Jomoko mondo miyo par kata mondo miyo pesa no dhi onyuolne kendo bedo shida. Koro nyawacho no don wati gi the bank mondo wami giyud pesa atamalo mar interest, okay, mapiny. So instead of maybe 13%, ginya with maybe at 6%, okay. Omiyo ngiso bungu sospita ni onge pesa ma county ni godo mimiya ji kamano. Okay. Professor Tomo Jienda, men senator kendo laro kode kom mar governor. Nigi penjo moko abich ka indi adhi nywako nigi tedi chiel ke chondiko gi dho ngere mondo kore duok gi achiel go te. Wacho ni mokwongo mokwongo wacho ni nitiere gik moko manotimo projects makoro chalo ka gimo chung. Wacho ni ang'o miyo weyo ni nitiere gik moko manotimo chenro manotimo kaka county to weyo mochung. Mar ariyo penjo ni ang'o miyo nitiere chike mane do golo mondo mi Kisumu county olo to gelo kaka sani wacho nitiere ng'at mano wach ni Kisumu onego beni chulo 500,000 to noko chule. Kaso chako wacho ni nitiere contractors mapoko chul idhi chul gi karang'o. Kaso chako wacho ni nitiere wach mar choko omuom kuom land rates ma ok opuodhi. Ni un kaka sirikal ang'o mutimi weche gi abich muketogi? Mokwongo e wach mar chenro mochung. Adwa ni mondo miyo ng'isa ni mane gi mane mochung. Nikech an kasemiyo ng'ato kandarasi, okay, kata semiyo rak ni mondo iti, okay, to ka wamiyore kodi thuolo maromo kata mana dweche 3 kata dweche 4, okay, to mano madano mondo ane kochopo mondo wane ka itieko kata kitieko. To ng'iyo ni contact mana gi mane anyalo gomba ahinya no ng'isa ni magi otherwise ngina nyalo mana wacha koro ka do ng'isa ni magi mata nyalo wacha. Mar ariyo penja ni tang'o mwatimo kuom joma court oyalo kata ong'ado nwami pesa kaka okil ong'eyo ni nitie miluongo ni appeal, okay. Adwa wacho ni kaka county government ma Kisumu to gi counties mamoko, Nairobi being one of them, ok one satisfied with some of the judgments mwasebedo kwayudo from the court, okay, and many of them was instruct our lawyers and the county law office mondo appeal, okay, because some of those awards are outrageous, Trevor. Can you imagine ni ndalo moko nitie ng'ama nomi an award of more than 5 billion ni mondo county omiye? Where will county get 5 billion to miyo ng'ato? Koro some of those cases ma professor wacho, and it is just everywhere. King'iyo counties kaka Nairobi, for example, king'iyo gik magi in terms of legal fees and court, those awards mimi again court, it will just sink counties. Omiyan gima Council of Governors ng'iyo keenly, and we hope that the senators actually can help us, can help counties. Really, they were meant to stand in the gap for counties. Kaka senators. Openjo wach mar payment of payment of pending bills. Mane gima bende county law budget owacho. Tadwa ni mondo senator mar county ma Kisumu, the other senators push national government mondo miwa pesa. Yeah, nikech nyalo mona chulo pending bills kanga ka in gi pesa koso kamano. To wacho kodi sani ni other ka pogore gi allocation mar August. Okay, poko yudo allocation mar September. Kendo wadhi October bende. Yeah. Omiyo mago gin contributions manyalo miyo wabed gi pending bills. And then counties bende okosebedo ka perform maber. Okay, adira ber e weche mag own source revenue. To en chal mar kor lwasi mar uchumi kata mar economy mar piny. Aparo ni samoro bende gimomiyo samoro National Treasury be ok chiw pesa consistently nikech gimbe ok giyude consistently. So national government has a problem in collection of revenue, magikonyo godo counties and of course other things. To mano is the same thing also with counties. Yeah, so counties cannot operate in isolation. Okay. We are all Kenyans. Wadonja ne weche mag siasa. Koro chimo kumudhi dhialo higni 20 kaka ODM. King'iyo chama kaendi, ang'o midhialo ahinya? Bedo chama kanyo, ang'o ma midhialo? Dongere penyo ni what is being celebrated? Okay. Mukwana na wachi ni Trevor ni chama mar siasa. Okay, gimo mi chuogi en nikech mondo mi wakaw kombe. Okay,
mag telo, okay, e pinyo mar ang'owa, e pinyo mar Kenya. King'iyo sani ODM nigi kombe mang'eny kamoro amora, governors kure, ing'eyo, counties mang'eny, okay. Gombo marwa kaka chama mokwongo en ni kombe ma wan godo kik dhi kamoro. To kaber, okay, goal marwa en ni kom moro amora ma onge godo sani mar MCA wayudi, kom moro amora ma onge godo sani mar MP wayudi, kom moro amora ma onge godo sani mar governor, mar senator, watim nade wayudi. Koro gima watimo en ni waloso chamawa mondo wabed ready, okay, mondo kochopo chieng' ma ji dhi e yiero higa mar 2027 to wakaw kombe mang'eny kaka wanyalo timo nade, kaka wanyalo yudo. To maduong' ahinya king'iyo chama mar ODM to kitelo mar piny mar Kenya, tineno ka gik mang'eny mosetimo mabeyo en nikech party mar ODM. Okay, mokwongo kata mana jatelo mar piny masani ok nen jo ODM, ing'e kamano. To kata mana jatelo manowuok ndalo mokalo cha bende norawe ODM kanyo, ing'eyo, Uhuru Muigai Kenyatta, former president. King'iyo ng'eny jok manie telo sani, okay, king'iyo Mudavadi manone ja ODM, king'iyo joma nyo watero kacha manyo mago jo ODM. Omiyo wan ok ane gimowinjo nego ne kodwa nyiego, okay. Wachalo nyako ma ikore ne arus, okay. Omiyo koro wan sani wadhi kamoro amora, nyo wan Wajia, nyo wan Kisii, wasedhi kamoro, nyo party nyo ni Narok. Waketo jowa mondo bed moikore, okay, nikech lweny mwadhi higa mar 2027. We are getting ready for 2027, in other words. To 2027 ka upango nang'o, nikech mae mar Rigathi Gachagua ne wacho nyoro ni nitie kaka kweth achiel nitiere masiro jatend piny, machielo bende kwede. Uchung' kanyo. Gachagua ong'i weche mag opposition. Owe chandre he has so much to do in his corner to start bothering about us. To wawach ni gimoro jaduong', in jaluo, ing'eyo ni kidhi e kisera kata kiro nyako moro momako wang'i, okay, tipenje koyie mondo mi otim ang'o, mondo mi ubed kode, osiep kata mondo mi udak kode. To chon kane gima kamano timore to nioro ga jaote ni nyako midwa kawoni, okay. Jodala gichalo nade, okay. Dibeni gin jong'weja pitipiti, gin jokuo, gik machalo kamano, be gin gi chiemo, okay. Omi gi jo Kenya Kwanza, okay, nyo wan gi 10-point agenda manyo oketo wa kanyakla mondo mi nyo waduog pinywani kama koro entie sani, nikech kadine baba we dhi ma kony wuon piny masani, okay, His Excellency William Samoei Ruto, di koro waonge gi piny adieri ber. Koro nche ne waoro jowa moko kocha, okay, ing'eyo gi, waoro Governor Oparanya, CS Oparanya, waoro Joho, waoro Wandai, waoro Mbade, gin kucho, okay. Koro warito duoko ka bende gin joma wanyalo bedo godo piny mondo mi kapo ni mano nyalo dwarore e ndalogo. Mwenche ne jaduong' owacho kata bwana owacho ni arrangement mantie sani nitie nyaka higa mar 2027. Be momiyo wan kaka party, okay, wan kaka ikruok marwa, okay, en ni wadhi e ng'wech higa mar in 2027. Koro kan tie wach moro amora to mano ko bio wachi, but as it is now, onge gimo se wachi, every party, okay, gin ka ogidwar wano kwa nyalo wacho wanyeno kwa timo yiero, nywase timo yiero sani koro wani county, itimo yiero county, and kwa Mombasa tang'eyo ni telo mar party dhi nyiso wachieng' mwadhi a national delegates conference. Wadani by the time 2027 biro wase comply gi moro amora, and we are ready. And ado wacho ni Trevor, king'iyo chama mar ODM chakre higa mar 2007, we have always been the dominant party, okay. In 2007 one dominant in parliament. In every other coalition mwase loso, one mwase was the dominant party in all those coalitions, and one bende mwase produced presidential candidate, yeah. And we are not about to relent on that, okay.
Makaponi mano is going to be a different story from what we know. It will be out of, an agreement by the party, and we have not got there yet. Okay. Kupni mar siasa koro ntiere sani kancha wan gi jakom nyocha nowacho ni un kaka koro joma dwaro kom mar governor mar Kisumu en in Ojienda, Adumo Wuor, Joshua Ron, joma ng'eny sani ntiere miwacho mosewacho nyaka sani. To nowacho ni ubro bet kodu piny mondo mugo mbaka ni bosechane. Well, to ponono ni okodhi kaka ng'ato dwaro be usewuoyo un wegi mondo muwinjru ni kaka joka ng'ato mae yo modhi luwo. Well, yiero en higa mar 2027 koro pon gi thuolo matin to anada wacho e kora ni gima baba nyowacho anayie godo kwa bedo piny mwawinjore to gima wawinjore no emana dhi timade emana dhi luwo. Tijena mondo mi awach kama nikech ing'eyo ni telo mar county ok en gima yot ahinya. Ang'eyo nitie members of parliament mosebedo governors. Okay, example achiel kuom gen Governor Gladys Wanga. Nitie senators bende mosebedo governors. Tado ni mondo ng'iyane matut ahinya the kind of leadership manche gin godo kapok gibedo kanye, kapok gichopo kanye. King'iyo Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o, kane ginie parliament, he was one of the selected members of parliament, mobedo minister. Okay, mobedo minister. Mar ariyo, lead very powerful committees both in the National Assembly and at the Senate. The same goes with Ochilo Mbogo. The same goes with Governor James Agro-Orengo. He was even a minority leader at some point. And the same goes for Governor Gladys Wanga. She rose to be a commissioner, in Parliament. Now, Jomado Bedo, Governor Sanegi, okay? What is their track record? Okay? Moro for 15 years. 15 years. Not even a single leadership of a committee. Machielo has been there less than 3 years or 4 years once to be governor. Took again zero leadership in. Kata manyo kombe iwo manye miyoji kombe nononi. Manye miyoji kombe manyo jode. None of them got anything. Minya lawacho. So area experience magido biro bedo godo governors. Now opposed to them, I have been there myself. Okay? Learning and working with Governor Nyong'o. Mano kan gima nang'eyo, ano kada bedo member of parliament, kada bedo senator, kada bedo anything. Omiyo kopogore gi gima nyoja komo wacho, and I'm getting myself ready. Okay? Mondo me attempt my part as the governor of Kisumu for 2 terms. Okay? And whatever which we'll have come up with, katakapone can I will support whoever that person is. And I want to challenge them. Jok mwachungodogi. If I'm settled on Kapone and Nan, they should do the same thing. Okay. They should be magnanimous enough. Okay, to say fine, I can run for it another time. And we support each other. That is what I've said here. And Chingulumbo Gekage Bende, Tipenji give the same thing. But Madunga Henya, Ipenji give me paro, with the kind of dismal performance in parliament they can be governors. And by the way, let me tell you another thing, what I think. When members of parliament who work need to be governors may be aiming at the stars to hit the moon. Ngata madwa PM called member of parliament Masani more actually need to be governor. Ongendi the first competitor mango and that member of parliament. Yeah, kaka koro in. Competitor ni maduonga henya. Ena duma gona. Because the easiest way out of gimodwaro no any other doke komno. Okay. Yeah. Maka yune ni ko choke tro jaduo. Wewe kanyo ngedana no ka. Bill jasiasa oro penjo moro ka wacho ni mos na DG nyise ni thoth MCAs inyo jopiny nikech gik mowache public participation ok getim. Budget maduogo gin ma jopiny okia kumoae. Mano Bill jasiasa youth leader ma ODM. Yeah, and Mbongo wacho na Musi. Ambia Musi. Angena dwaro come man Southwest as a member of the county assembly. And agero ni ko biro to gimajo piny owacho ema biro timo ng'owa ema biro kalo. Whatever the tragedy, and ing'eyo ni jopiny go ema oyiero members of the county assembly. To nekech en mowuoyo e low members mag ward mare, okay? Samoro ginyalo bedo gi some powers moko ka gini e assembly kacha to do things on behalf of the people. Nekech gine mo migi thuolo no kuom chik. Yeah. Yeah, because sometimes wasano gik machalo kamano katimoro ken gima ber ahinya. Gima ber en ni gima jopiny dwaro chamo monego bene timore. To samoro neno some projects moko ma members of the county assembly be nyalo propose
to nekech gimbe omegi thuolo mandate gi jopiny. So sometimes I think it passes gikalo budget. We give the proposals, but eventually the assembly passes it. Okay. Dennis penjo ka ni wachore ni ine midhi miyo tiko. Ben adier to ka baba wacho ni wene jowadu idhi chung' ang'o? Asewacho ni ka baba wacho na wene jomoko to kadhi chung'. Ok idhi chung'. Ok adhi chung'. Iwewe kamano. Okay. I'll live to fight another day. To penjo ni wacho nyan matimo ng'o? Ni ne wacho ni ine midhi miyo tiko. Ngiseni ambe mane gima. Okay. Enoka sakuro mayo wangu lakini kuna makamu binacho ni mosina ora ma Owili gidhi romo gi oron wuon dola gojienda dela ru 2027 to giadumo wuore governor seat ma Kisumo obed prepared. Akawo ang'eyo ni gin weg dola gang'o gine got ang'eyo bende Trevor ni telo ok en pesa. Ka telo dikoro en pesa, ji mang'eny anyama dikoro anyalo miye examples, akadang chiwo examples go sani. Omiyo ji mang'eny anyama nigi pesa ma bende ok otelo. To bende ji mang'eny mana nigi pesa mano yudo thuolo mar telo, kaka Sonko ma Nairobi. Pimna nena ni Sonko gi pesa neno. The kind of a governor he was. Omiyo ng'ato kik nyiso wach ma pesa. Okay? Pesa is important, yes, but it's not everything. Ka ng'ato manyo leadership. Okay. Yeah. Ka koro wadhi mbele ini king'iyo chama ni kuma koro chomo. Udhi e wach mar ODM at 20 ni. Ang'o ma diher kigota Rubin mbele kaka jatelo, ang'o ma diher ni mondo timre chama ka mondo mi mutni moko mang'eny jo ayie. Nwaneno ka Babu Owino chalo ka gima koro wacho ni Kalonzo e president, kwang'iyo Sifuna koni, Sifuna chalo ka gima wacho gima opogore gima wacho. Ang'o ma koro nyaka timre sani seche modhialo higni 20 gi mondo mi chama obed ni otegno kodhi mbele ka koro watigo. Gima timre ni gima ber bende milaro. Omiyo mutni manie chama mar ODM sani nyisi ni en chama jotemare ma ji ohero. Gombo mara ahinya kana yudo thuolo mondo mi awuog gi Sifuna kata Babu Owino en ni onego gidhi mos matin. Onego gidhi mos matin nekech chama mar ODM kipenja actually napondi gi mbi malich ahinya pinywa mar Kenya. Inyalo wacho ni sani UDA nigi mbi nikech gin manche negi chuogo piny owacho. To king'iyo kata mana sani gik madhi mbele kamoro amora ODM nigi mbi. Omiyo an anyalo wacho ni future margi e yo mar telo ne rieny moloyo ka gin e ODM moloyo ka gin kanye moloyo ka gin oko. To nekech wabende wayie gi differences in opinion. Understand you have expected difference mang'eny kabisa e chama ka gibira to wago mbaka e chama ka kendo ang'eyo ni gibiro Mombasa to bende ang'eyo ni ODM nigi mechanisms ma gibiro timo ang'o ma gibiro neno ni ng'ata manigi paro mopogore ji bedo piny ji go mbaka koro joma buro loyo join joma paro mopogore gi manegi paro. Okay, so the long and short of it is that the future of Babu Owino and Edwin Sifuna and all my friends, their future is brighter within the party under His Excellency Raila Amolo Odinga than anywhere else they may want to go. All right. They may think it is rosy now, but kanya sa umiwa ngima to bro neno an kane an ngitaringa ng'wecha duogo kaponi gi paro mawuok. Wach mogik miwego jopiny. Jindikore jikaw kipande koro wan e duol sani nyase lando kata mana e Kisumo kanyo kuonde ka kuonde mikaw nyo chak wachno wuok tich nyoro adona kaw thuolo ni mondo mi akwajo kanyanam duto tete mokwongo maonge kura ni wawuoguru kar rombo wadho timo ang'o wadho kaw kipande nikech kipande ne wadhi miwa kaw ang'o ema miwa wadhi kaw kura to kura na e duondwa ka wadhi yiero ma higa mar 2027 to moloyo ne joma tindo ma dhogere luongo ne Gen Z. Nyo waseneno ni gigomba ahinya mondo mi gibed gi piny ma gin giwegi nyalo mor godo. Koro mae thuolo margi ma ginyalo loko godo telo ma gidwaro in a democratic manner. Omiyo maduong' ahinya mana kwa jowa maneno ma winjo kawuono ni nyathi ka nyathi maonge opande ng'wech to jowa monego bed ni konyogi obed assistant chief obed chief obed village headman obed jo siasa mora mora katelo mora mora wakonyo nyithindo matimo mondo yud kipande. Erokamano miyo seche gi His Excellency Dr. Mathews Owili men jalup governor ma Kisumu. Erokamano ahinya kuom kodwa mbaka e duol chenro mar Ramogi kanya kama we chenro mar duol ang'eyo ni penjo pod ng'eny to pod wabiro luonge kendo chieng' machielo mondo wabed mbele gi mbaka.
maendi kama olore chenro nan kaka pile jinga Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa dadi cool bro biro sadeki kudhi mabura hii